Gik matimore gin cha ok timre chon. Chon chien kata ncha gin weche ma iwacho gin iwacho gi wich teko, iwacho gi thuon, to sani aneno ka koro ji ochako duogo, ochako wuoyo kaka jopiny. Gichako ng'iyo ni okay, apart from gombwa mar bedo e siasa kata gik monego wayud kaka josiasa, ang'o ma jopiny nyalo yudo? Mano ema kelowa e weche mang'eny ma koro ineno ka timore. Joma ok dwar ni mondo ji obed piny owuo, koro iwinjo ka gin be gisechako loso grube gichako go mbaka gi. To joma dwaro ni ji owinjre be koro ochako wacho ni ooyo, wasebedo e siasa ni moromo, sani koro ochopo kama koro onego wawinjre mondo wachor Kenya odhi mbele. Mano e chalre mar siasa ma odiochieng' ma kawuono king'iye maber. Jomoko winjo ka dwa ni mondo oringi, jomoko dwa kia lal gi chama, jomoko dwa kawo kia ang'o, nikech giseneno ni koro riwruok moro nitie madwa bet, madwa miyo piny Kenya bedo gi kwe e kinde mabiro. Aya, erokamano ahinya George Mbuta. Yes. Ochal nade sani kineno kama siasa ringe kama, kaka niga chakre ka ochopo sani mae kama nigeno ni piny Kenya dhi chopo kata